Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mateche no ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wapuonjore wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Ponono ni nitiere rochruok bende wakelo ga lakteche mantiere kod lony mang'eny mokalo mar puonjowa kaka wanyalo duoko ngima mondo mi obed kaka nyalo bedo. Emomiyo odiechieng ma kawuono benda mor mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa. Abomiye thuolo obonyiso ne nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kato kwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. An nyinga Dr. Jerry Okelo. An athieth e osiptal miluongo ni Medigold manie Embakasi. To an general practitioner. Dalawa to kamoro miluongo ni Ringa Kojwach. Ringa Kojwach is in Homa Bay County. Yeah. Is in Homa Bay County. Onge wach daktari wodo Homa Bay County wod Ringa amor mar bedo kodi e penj laktar. Mano en Dr. Jerry Okelo. Ok nwenda ahinya kata kamano entiere kod lony mang'eny kendo kawuono adwani wagoye mpaka kotende kod chandruok moro. Okang'e kata ka en chandruok kata manyalo keto ni en yaw pacho gandawa wabed kod lony kachiel kod ng'eyo kaka joma mine nyalo bedo kod ritruok makende mar ler. Nikech ng'eni kaka joma mine nitiere kidienje mopogore opogore mag ler monego bed ni joma mine bedo godo. Ibo kete gi dhok makare nang'o? Gi dho ngere to wacho ni feminine health and hygiene. Manyiso ni wang'iyo kaka joma mine nyalo bedo manyalo ritore e yor alwora margi kata gi dendgi mondo gibed maler mondo gitem geng'o tuoche matindo tindo manyalo biro gi weche chilo manyalo mako mine. To maendi en gima osebedo ka chando oganda mang'eny niwach nitie mine mang'eny makia kaka onego bed ni giritore. To nitie moko ma be yudo ni seche moko nitie weche ma giyudo kuonde mopogore opogore kuom joma opogore opogore ma miyo gi weche mang'eny ma seche moko ginyalo yudore ni giterore kata mana e tuo moro ka gikia. Koro ber ka walero negi maber mondo ging'e kaka onego bed ni giritore, ler monego bed ni giketo seche ma seche ma koro gin e dwe ma seche moko mine moko ka dhi e dwe to iyudo ni nitie gik moko ma gikia kaka onego bed ni timo, kaka onego bed ni giritore kata mana pads ma girwako. Nitie moko miluongo ni tampons kaka onego bed ni gitiyo godo, seche monego bed ni gitiyo go, gi ler monego bed ni giketo seche ma gin e dwe. Kamano to seche moko be iyudo ni ndalo ma gionge dwe to nitie gik ma ginyalo timo mondo miyo kik giyud tuoche mopogore opogore kaluwore gi kaka gichwere. Manyiso ni mine nyalo ritore kendo ginyalo geng'o tuoche mang'eny ka ging'iyo ler monego bed ni girito. Kamano. Iwacho kacha ni nitiere tuoche winjo kiketo dhulu moro ni tuoche matindo tindo manyalo mako joma mine kotenore kod kaka girito ler margi giwegi dendgi, diere ma gineno malo kata diere ma gidhi e dwe kata diere ma onge gima timore e dende. Ni nitiere tuoche matindo tindo. Tuoche matindo tindo gi thoro bedo tuoche magi Dr. Jerry. Joma mine seche moko yudo ni ndalo ma gin e dwe to nitie jok ma yudo ni seche moko giwe ler ma ok girito maber kalure gi pads ma gitiyo godo kata ka gin tampons ma gitiyo godo. Tampons gin gik misoyo e iye ma ywayo remo go kaso kudo gi kamoro achiel ma seche ma kigolo tampons go to koro ginyalo wito. Koro seche ma kowe gaminga to nyalo oywayo kute mopogore opogore to kutegi ema dhi miye tuo kata wach ni gimiluongo ni pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease en yudo ni ei oko mar od nyodo kata e od nyodo yudo ni seche moko nitie kute manyalo donjo kanyo ero to kelo to kutegi oywa mana gang'o gi kaka giritore. Mano waluongo ni pelvic inflammatory disease kata PID. To seche moko yudo ni ndalo ma gionge dwe to nitie kaka onego bed ni giritore mondo gigeng' kata gik moko kaka wach kata ni candida. Candida en kute ma gi dho ngere waluongo ni fungus manyalo kelo kata mana jomoko luonge ni thrush ma seche moko kelo discharge marachar mopoto. To mano be ginyalo nitie kaka onego bed ni giritore mondo gigeng' tuoche machalo kamagi. Seche moko ginyalo yudo gimiluongo ni urinary tract infection kata UTI. UTI ni yudo ni koro kutegi odhi odonjo nyaka e yo mar kuma lach kalogo. Mano be nyalo kelo tuochegi. To seche moko
nitie arufu moro ma ginyalo bedo ni giyudo ndalo ma kata ka gisetieko kata mana dwe oserumo to yudo ni odong arufu moro ma be yudo no seche moko kodwa to arufu gi be onego be nwang'e ni gin arufu machalo nade nitie moko ma onego be ni mane kaka obedo lakini koro gin ginyalo paro niya mano ken normal ma nitie jo mong'eyo ema wacho ni nitie jo manyalo nyiso gi gik mopogore ma gineno ni arufu ni ok onego be ni bet to mano en arufu ma kawaida ma be ok onego be ni gitimo gimoro amora so ber kwalero negi ni mae kaka onego be ni gini chalo to kapo ni nitie makosa moro motimore ma koro kata wach ni kute gi odonjo to odhi lokore machalo kama koro ka giseng'eyo to ging'e kaka ginyalo ritore to nitie gik ma gitimo mok onego be ni gitimo e yor ritruok ni emomiyo wantiere kod odiochieng' ma kawuono e studio bonyiso gigo ma joma mine thoro timo mok onego be ni gitimo to mano kadhi donje sani awinjo kimulo na kidienje adek mar tuoche mathoro mako joma mine kapo nono ni ok giritore maber diere ma gineno malo ka achiel kod diere mok gine malo awinjo kimulo kacha PID kata awinjo kimulo kacha weche mag thrush awinjo kimulo kacha weche mag UTI ma bende thoro ga biro ga kuom joma mine e yore mopogore adwa na dwoki chien matin ere kaka UTI nyalo chopo kuom ng'ama miyo po nono ni ok orito ler mar dende kata ler mar alwora ne ere kaka UTI dhi donjo e system kata e dend ng'ama miyo wang'e ni kopogo ng'ama miyo gi ng'ama dichuo ng'ama miyo nigi gimoro miluongo ni discharge kasto yudo ni UTI moro nyalo pimo ni oganda wani discharge nang'o UTI in full wacho ni en urinary tract infection manyiso ni yo mar lach nyaka e dag lach nyaka gi kochopo nyaka nyarogno koro yudo ni seche mama miyo kata mana ng'ama miyo koritore maler to kute moko yware to donjo kata mana discharge ni gin wanyalo luongo ni makamas mawuok ma kawaida nitie moko ma kawaida to nitie moko ma kawaida koro ma kawaida ni giywayo kutegi to ka gisechako ka kutegi osedonjo kanyo to miyo koro ei ot mar wacha ni do ot maduong' komako kutegi to kelo infection kanyo kosekelo infection koro infection ni onyalo landore kowuok the vulva kodok e yor lach niwach wang'e ni yor lach gi od nyodo kuma od nyodo wuoke opogore wan gi kata mana ginene kaindi kanyalo pimo kachunga yorni ma en kuma nyathi wuoke manyiso ni od nyodo ni ka to mai dio opogore gi kuma lach wuok godo manyiso ni lach e pichani okwaketo kar lach lakini koro lach yudo ni opogore gi wuogi kama chielo maseche mang'ani oyudo discharge ni okonyiso ni en gi UTI ma nyiso ni en gi pelvic inflammatory disease koro pelvic inflammatory disease ni koyude to onyalo lando badonje yor lach kodonje yor lach koro mano yudo UTI mana achiel kuom gik manyalo timore mar ariyo be iyudo ni seche ma en gi kata mana tampons ndalo makoro dhi dwe to en gi tampons gi be kobudho hinya ka to apart from that onyalo kelo nyaka iyudo ni nitie jok ma seche moko kata kapo ni gitieko dwe to gidong gi discharge mopogore kendo marachar jomoko dong kata molokore ma brown to seche molokore ma brown to en gima biro ma pile manyiso ni en gima nochako to pok ong'iyo kaka onyalo thiedho to pok ong'iyo kaka onyalo ritore bang' dwe erokamano ahinya manyiso ni discharge ni nyalo kelo tuoche to seche mokelo tuoche ni onyalo landore mochop nyaka e nyarogno malo ma chandruok mar nyarogno to wasewuoyo ga e penj laktar kani po nono nyarogno bedo kod chandruok to en chandruok maduong' matamre gi nono discharge en gima thoth ni wuok kuom joma mine daktari en mana ni apani kidienje mopogore diere ma oneno malo diere moko ne malo diere motieko neno malo nipimonwa kacha ni pogruok nitiere e discharge gi kaka gichal mane ma ka ng'ama miyo nene dende to nyalo chichni nyaka be ni ma to koro biro kotendre kod koso rito ler kuom ng'ama miyo machal nade ler yudo ni seche wan gi discharge mopogore kaka iwache no wan gi discharge ma nyiso ni wanyalo bedo gi fungal kala margi kata kitgi ema nyisowa ni en tuo machalo nade manyiso ni wanyalo bedo gi discharge marachar ma king'iyo to chalo
chalo chak gine cream mar chak mo poto en ikele gi fungal infection manyiso niya eno nyalo bedo gi dongere jomoko luonge ni thrush ma en fungal ma kaponi nyiso daktari ni anan gi discharge machalo kama to direct wang'e ni ma en tuo kama en inyalo kele gi ritruok mar alwora seche moko be ng'eni ritruok mar alwora kwa ng'eni ler kende wang'iyo nyaka gik manyalo winyi mopogore gi ler nitie gik moko kaka yedhe moko ma jok moko matiyo godo ma moko nego bed ni gitiyo godo nitie yedhe moko ma seche moko gin amuonya to kimuonyogi to nyalo kelo sidagi ma ok wang'i mana ler kende wang'iyo nyaka gik manyalo winyi mopogore gi ler ma discharge marachar ni be seche moko kimuonyo kata mana yath ma antibiotic machalo gik moko kaka augmentin amoxil kimuonyogi to gidhi to gitieko kute monego bed ni bede iye kanyo bacteria waluongo ni normal flora koro bacteria mabeyo ni seche ma imuonyo antibiotic to dhi to luoko kanyo ero koro koseluoko kanyo bacteria gi wang'eni onego bed ni giketo pH kata mana concentration ma iye kanyo bedo gi around gimoro kata mana 4.5 pH mare manyiso ni odhi geng'o tuoche opogore to seche mimuonyo antibiotics ni to odhi luoko kanyo to gimokuongo mabiro kanyo tuo kata mana kute mokuongo mabiro kanyo gin kute mag thrush gi ma luongo ni candida to ka gibiro to yudo tuo makama mano ng'eni en ritruok mari ma kano king'eyo to ok inyal geng'o mar ariyo nitie jok moko manyalo kelo kata mana nitie gik moko ma tinde ji timo wach kata ni gi dho ngere luongo ni duffing manyiso ni gidhi gitemo luoko iye kuro gitemo luoko mondo gigol chilo kata giparo ni nitie chilo moko kata mana discharge moko ma kawaida cha gitemo golo mano be nyalo hinyogi to seche ok onego bed ni timore kamano ni wach seche miluoko cha titieko bacteria ka to kigologi be dhi hinyi mar ariyo kwa wuok e thrush to wan gi discharge inyalo kel kata mana gi yor nendruok gi dichuo ma seche moko ginyalo waluongo ni sexually transmitted diseases en discharge ma kwa yudo gimoro ni chlamydia nyalo kelo discharge mar alum ma kineno to en gi alum to kaso kendo kiwinjo ka seche idwa gamo muya matin tiwinjo ko dung marach dung ne ok bed maber ahinya to en wan ng'eno ni inyalo kele gang'o gi nendruok gi dichuo nitie moko be manyalo bira niwach chilo ma kawaida seche moko ng'iyudo ni ng'ato ok luok kata mana sirwache maler lepe ma iye daktari lepe ma iye ok luok maler to seche ma kute mabiro ka matimore to iyudo ni seche moko discharge mabiro gin discharge marobuoche ma seche moko nyalo bedo kata madak ochalo kata marateng' kama manyiso ni kute mopogore kelo discharge mopogore erokamano ahinya kute mopogore kelo discharge mopogore kendo ipono ni kaka jogo maluga chenro mar penj laktar inyalo ng'iyori kaka ng'ama miyo ting'e ni ma obiro ralum to kodung maber ahinya odung marach gi dholuo maber nyaka bedie ni kani iriwori gi jaodi kata gi jaherani samoro rochruok moro bede kata wantiere kod moko mabende biro kotenore kod yedhe ma ji muonyo koro kik ibed maduong' ni nyaka bedni ng'ato wuotho ni marach en yedhe mani muonyo kaka mag antibiotics to wang'e maber daktari ni magi gin gigo ma samoro ok inyal geng'o nyaka ng'ato muony antibiotics kapo nono ni etiere kod kute mag bakteria e dendi mondo mi oyud kaka onyalo konyore ibo control gini nang'o ibo balance nang'o mondo mi kik odhi mo clear kata modhi mo yiri onge gima inyalo timo niwach nyaka imuonya mi take dose lakini seche ma ji ong'ere ng'ato ng'e kaka gik matime nitie ng'at ma nyalo biro kata mana osiptal to ung'isi ni an kamuonyo ga yath makama to matimore koro ing'e ni mano wang'eyo koro nitie seche moko mwamiyi yath ma dhi geng'o candida niwach nosewacho niya candida kata thrush cha en achiel kuom gik mabiro mokwongo kute mabiro mokwongo seche mitiyo gi antibiotics cha koro seche mitiyo gi antibiotics cha wanyalo miyi amuonya moko ma dhi geng'o kata ma geng'o thrush no niwach thrush no ema thoro biro ga mokwongo koro geng'e ineno to mar ariyo
seche moko nyalo we itiyo godo antibiotic to seche midhi tieko cha eka wamiyi. Nitie jok machako go seche mochako to nitie joma wanyalo miyo seche ma odhi tieko mana mar geng'o kik trash ni biire. Magi minyisowa kaka joma mine nyaka wang'e dendwa kaka dendi chalo. Nitiere yedhe makitiyo godo, samoro nitiere chiemo makichamo to nitiere kaka nyalo loko pH mar dendi kaka chal. To ok mano kende, lepi maiye bende nawinjo kimulo ni nitiere kaka onego bed ni luoko lepi maiye maber ma kik gikelni tuoche mopogore opogore. Ibro nyisowa kaka onego bed ni joma mine luoko lepgi maiye maber. Kamano. Ibro nyisowa. Daktari, yudo ka mondo mi ng'ato wawachi ni en ng'ama miyo, nitiere ga higni michako wache ni ng'ani koro sani en ng'ama miyo. Kochopo e higni mage monego bed ni chako puonjo nyathi manyako kaka onego bed ni oritore maler kaachiel kod alworane? Tinde waneno ka nyithindo waluongo ni menake gi dongere. Wamake kanyo daktari. Waduogi to kanyo mwachako godo. Higni mage monego bed ni wachako puonjo nyithindo manyiri kaka ginyalo ritore gin giwegi mondo mi gibed maler, kigigam tuoche matindo tindo kaka daktari wacho gini, to bedo gi tindo tindo nikech gidhi rocho ngimani, omiyo kik isudi. Dhano kanyalo orore tiyudo ka kendo koro tich bedo mang'eny. Kaka tijni kaka ne wachake, sani wan ga ka ojende 5. Ne waloso glasses 10, sani wanyalo loso glasses 500. KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Watiere kod Dr. Jerry. Wang'iyo rito ler kuom joma mine. Ok en ler mar dendi kende, nyaka luorani, nyaka gigo mitiyo godo, nyalo kelo ni chandruok kata nyalo kelo ni ber. Kane pok wadhi e yueyo, daktari ne pimonwa higni mage monego bed ni nyithindo manyiri ichako puonj routine kata okange monyalo bedo godo maler en owuon mondo mi kik obed kod tuoche matindo tindo gi dho daktari. Kata kamano tuo en tuo, onge tuo matin nikech onyalo rocho ngimani ma ok obed maber. Daktari, e higni mage maber? Kaka nwachake wawacho ni tinde yudo ni tie nyithindo matindo chako kata neno dwe chon moloyo kaka chon ne ji neno. Sani nyalo yudo kata mana ja higni 9 machako neno dwe. To ok ging'eny ahinya, ng'eny gi chako gi higni 11 kadhi mbele. Koro seche mineno ka nyathini osechako donjo stage moro miluongo na dole. To adolescence ni en ichako neno ka in ng'ama dichuo ineno ka nyathini manyako
oneno ka thunde chako bedo lokrok mag del ma kawaida moneno ga seche michako neno cha ber kata ka min kata mana japuonj chako puonjogi kako nego bedni giritore mangiso ni igni mar seche mineno nyathi modonje adolescent en onego bedni chako puonje kako nego bedni ritore niwach ng'enyne ok obedo gi jonyuol to seche moko gigi nyalo timore seche ma en kata mana e school onego bedni ong'eyo ni gima kama nyalo timore ma achiel kuom gik mipuonjogi en ni onego bedni ging'eyo odiochienge ma gini bire manyiso ni onego bedni ging'eyo kalenda margi ging'eyo ni odiochieng' ma kama aneno gini nyalo biro monthly cycle koro onego bedni koro ipuonjogi ging'eyo ni ko margi gin odiochieng' kawo odiochienge adi kapok obiro to kobiro to budho nyalo kawo kata mana ndalo adi kapod ni entie ma nyalo konyogi mondo girit kata giting'o kata mana pads ma giritore godo seche ma gidhi school seche ma gidhi kata mana kamoro amora kuonde ma gidhiye kata mana lemo kata limo mana jomoko to ging'eyo ni onego bedni chieng' ma kama aritora mar ariyo wapuonjogi ler wayudo ni kata mana lewni ma iye seche moko ka en nyathi matin to pod okia kako onego bedni oluoko kata seche moko nitie moko manuoyo kata ong'iyo gi nuoyo niwach ng'enyne wan jonyuol ok wabed gi nyithindo gik ma gitimo ok wang'e koro onego bedni wapuonjogi ni kaponi ok giluoko kata ok giloko to ma nyalo kelo negi chandruok niwach iyudo ni seche ma obedo odonjo kata mana e adole to discharge ni chako wuok to discharge seche ma owuok kanyo to ywayo kute mopogore to seche minuoyo cha to dhi kelo ni tuo gi kutegi mane gini oywayo manyiso ni ler mar dewni maiye onego bedni gitimo nade ging'iyo be mar adek en kaka onego bedni giluoko dendgi ka onego bedni giluoko dendgi ng'eny ji aneno ka tinde ji ng'iewo gik mopogore kata mana sabunde ma seche moko ok onego bedni gitiyo godo manigi perfume mopogore to wang'iso ji ni mano ok onego bedni gitiyogo seche miluokori aluoka kawaida gi sabun ming'iyo tiyo godo lakini seche miluoko yor ka dhot mar gine iluongo nade kata mana valva la dhod nyodo onego bedni itimo nade iluoko mana gi pi ma ok onego bedni iketo sabun manigi perfume kata sabun moro amora iluoka gi pi kende wang'e ni ei nyodo kanyo kata gimiluongo ni vagina en organ manie ei dendi chalo mana ka jok monyalo dok e rectum ok wadonji ga ni waluoko iye kuro manyiso ni kata mana kaindi ok onego bedni waluoko mano koro seche macho ni rectum no mano koro en dhod oko maduong' ji ok dhiga ni ji luoko iye kuno koro en ang'o momiyo joma mine dwaga no luok i dhod nyodo to wang'e ni seche miluoko cha itieko kute ma kawaida moko onego bedni timo nade igolo so seche migole cha to idhi weye kanyo ero madong' nono manyiso ni tuoche kute mopogore nyalo biro kaluwore gi kaka iweyo pH ma kanyo chalo seche miluoke cha iluoko mana gi pi kende mana gi oko to kinyalo kochuno ni koro nyaka iluok iye to en ena pino ma ok onego bedni keto gimoro amora jomoko tinde keto gik mang'eny manyalo timo nade manyalo hinyogi seche moko giluoko kata gi pi to ineno ka gigwaro to seche midhi luoko cha lweti cha be nyaka bed maler niwach kokiluoko lweti to idhi kelo kute manie lweti idhi so iye kuro to idhi we iye kuro gi kute seche ma ji dhi e cho mana mar ang'wen seche midhi e cho to wang'eyo ni nitie kaka onego bedni yweri mano be nyaka ipuonj nyathi matin manyako mondo ng'e niwach onego bedni yweri kawuok kiwuok oko kidhi gi oko kidhi gi e toki manyiso ni seche kiluoko kidhi gi mbele kibiro gi mbele tidhi golo kute manie od kata mana gine the rectum losruok maduong' idhi golo kutego to ikelo gi mbele manyiso ni onego bedni iyweyo kidok gi chien to wang'iso joma mine ni kaponi inyalo luokori gokinyi igodhiambo ber seche miluokori cha to wang'e ni iluokori mana gi pi kende mok itim nade ok iket sabun ber kinyalo luokori gokinyi to kokinyal to ber kata mana en wuon kata dichiel odiochieng' seche midhi nindo mar abich wawacho ni seche ma koro inenori gi dichuo
kitieko bedhi luok gi pi mane pi mana pi ma kawaida kata mana mang'ich niwach inyalo dhi tidhi iolo pi matin kiseolo pi to koro iluoko mano be konyo mondo igeng' tuoche mang'eny manyalo timore nade manyalo biro gi wach hera niwach wach hera be ok en gima ler ahinya manyiso ni seche moko ma kaponi nenore wach lera kata ni ng'ani mokele en mani koro kaka environment no riwruogno emano ok ler ahinya koro wanyiso joma mine ni seche ma isetieko cha to dhi ol pi kaso kiseolo pi tiluoko olo pi ang'eni ng'e gima wacho olo pi dhi oko matin donge daktari nyiso mana ni kapod wantiere kanyo kapok aduoki chien matin nikech wamulo kacha weche mag ritruok weche mag luok weche mag tiyo kod sabunde mantiere kod tik kata mantiere kod perfume wamulo kacha weche mag luoko lepi maiye wamulo kacha weche mag luoko dhod nyodo kod pi lilo kod luoko managi oko weche mag hera gi bende wacho ni nyalo ga kelo chandruok olo pi toka timo hera kata tok bede achiel konya ang'o kaito ang'o momiyo nego bed kaka in daktari wacho ni ka beto nego bed ni ichaki luoko kanyo tok seche ma iseriwori gi dichuo kaka ng'ama miyo pimnwa kanyo maber olo pi matin en ni okonyo ni wach naturally kako chwewa kata joma chuo kata joma mine olo pi en achiel kuom reflex mechanism magolo maluoko yor lach wacha ni mondo kik UTI makwa seche makoro UTI kata mana kudni mora donjo kanyo to pigcha dhito yweyo oko flash oko koro kata mana kijoka mine yudo ni seche makoro udhin inenori gi ng'ama dichuo to ntie kata mana discharge mowuok koni modhi odonjo kata mana yango e yor lach cha seche miolo picha to dhi to flash e oko to seche mi flash e oko to seche mi dhi luoko cha discharge no yudo ko kere kanyo ero seche mo kere kanyo no be kiluoko to timo nade golo kute ma nyalo bedo ni omakore gi discharge no seche ma discharge no ni oko to kute ka ringo kanyo wang'eni nitie kute mantie mana wacho ni waluongo gi normal flora mani mana e pien koro kute gi seche ma gin kanyo no kiwegi to ginyuolore to gitipta manade giringo to gidonjo iye kucha koro seche mi luoko cha ti imiyo chance matin mar kutegi mondo tim nade mondo maki ilero kanyo maber joma mine agero ni winjo kanyo maler Dr. Jerry opimo kacha ni to ka isetimo hera ol pi kiseolo pi luok dendi maber mokalo mondo mi i flash kata gol chilo kata kute manyalo bedo e dendi manga no kel ni chandruok iwacho kacha ni kabeto nego beni joma mine luokore diriyo katek ma ok inyal to dichiel ne jogo ma samoro go akwadha ne luoka iwacho ni anane otka onge gima timo onge kuma na dhiye madangi wach ni alil kigo akwadha ne luok kata dichiel odichieng' ber kiluokori ng'ama miyo kata kiero kata kokidwa luok machalo nade kata kiluoro pi machalo nade ber kiluokori kata dichiel e odichieng' moloyo seche minenori gi dichuo to ber kiluokori bang'e wacho ni ikuongi olo pi kiseolo pi kasi luokori kaber to tematema mondo miluokri wageng' tochegi daktari aneno kikelo na picha ka to picha ni bende aneno kagima okete summary en mana ni kidieny mogik cha ema pok wawuoye kaka onego bed ni nyithindo manyiri wilo lepgi maiye kaachiel kod taunde mag ria magitiyo godo wabro chako kod luoka isemulo luok ni kaber to diriyo e odiechieng' to kok inyal to tem dichiel to sasa misetimo hera to nyakineni iolo pi kaiti luokori kaito weche mag lewni maiye bende wacho ni kaber to ng'ato onego bed ni luoko lepe maiye yudo ka samoro ntiere kaka iluoko lewni maiye kata ntiere kaka imoyo lewni maiye kaber nikech ma en rito ler kuom joma mine mondo wageng' tuoche matindo tindo mabedo tindo daktari ere kaka onego bed ni luoko lewni maiye lewni maiye to ber kana kiluoko gi sabun to ilawo maler kendo ilawo ba ne ka pi mawuok e lew seche milepo cha obet maler kaso seche midhi moye timoye kuma ing'eno nyalo tuo lakini kik imoye kuma buru mang'eny nitie niwach ing'eni seche mimuoye cha bentie chilo ma seche ma yamo kata mana yamo kudhe cha to yamo no be moko makore gi buru koro joma ng'eny to aneno kaka tinde pando gigi e ot ok onego bed ni moye kuma onge yamo be lakini seche moye chieng' e laro kata kata chieng' e laro inyalo moye kata mana gi oko kuma opandore matin ni kapo ni nitie wich kuot moro mineno inyalo moye kata kuma opandore matin lakini en kama yamo kudhe
ma okonego benia lewni ma iye tiyo kata mana ndala dek kapok otuo niwach seche mimoye e mudho kata mana buo kitanda to onyalo budho seche moko be mattress cha be timre nade be yudo ko nigi kute mopogore opogore koro makorego koro dware ni ing'awe kuma yamo kwade maber to tuo maber to kosetuo maber nikech chieng' bende bedo ng'ange awinjo ga kwacho ga pili chieng' bende nitie kaka nego kute moko chieng' bende nego kute koro kinyalo moye chieng' imoye chieng' lakini kuma ji ok nyal neno kata kosetuo tifwale en mani koro kwa wacho ni koro ikete mar wang' teko ma koro imoye e nyim rangach ni e chikanye kuma chieng' nitiere ritruok bende nyaka bedie nitie kata mana material monego beni watiyo godo e lewni ma iye kuom joma mon wang'iyo ni nitie material moko ma cotton maber kitiyogo nitie silk kendo yudo ni ok onyal kwadho niwach onego beni waweyo kanyo yamo be nyalo kale koro wan gi gimoluongo ni lace matinda neno ka nyiri tiyogo kata mon tiyo godo edo maber niwach oweyo yamo moko kalo to nitie silk moko onego beni watiyogo ok wati kode niwach king'iyo kako lose to yamo ok nyal kalo otwere ahinya koro wa discourage mine mon kik tigi lewni mag silk to kwaweyo kata mana wach ler nyini wang'iyo women health gi kata feminine health gi hygiene koro kwadok e yo health be nyaka waler ne ji ni chakre nyathi bed matin nitie gik monego bed nong'eyo ma ipuonje ma monego bed ni nyalo konye kaka onyalo ritore kata mana mondo kik oyud tuoche mopogore opogore mok kel gi chilo niwach nitie tuoche manyalo biro mok kel gi chilo manyiso niya nitie jok ma ineno kata tinde sani nyithindo donje kata mana wach ng'eyo dichuo odonje chon kapod gitindo to onego bed ni wapuonjogi kaka onego bed ni gigeng'o kik giyud kata mana ich manyiso ni mano be onego bed ni wapuonjogi koro seche ma odonjo mong'eyo dichuo ni to ong'eyo gik monyalo tiyogo gi gik moko onyal tiyogo nitie tinde waneno ni nitie nyithindo matindo matiyo gi pitu en emergency pill yadh komo nyuol ma seche onego bed en emergency manyiso ni onego bed ni tiyo kode mana ochuno kaponi ochuno to wang'iso ji ni ok onego bed ni tiyo godo mokalo diriyo e higa koro yudo ni tie nyithindo ma sani kiseche miuso kata mana e od yath kachacha to pile onyiewo pitu en emimuonye koro mano be ineno wa discourage ni onego bed ni gipuonjore niwach pitu ni odhi kelo shida mar hormones to seche mokelo ne shida mar hormones koro chopo kuma koro dwaro nyathi to nyathi koro tamore mago be onego bed ni wapuonjogi mar ariyo onego bed ni ging'eyo ni seche ma gisechako ng'eyo dichuo to onego bed ni gitimo gimiluongo ni pap smear pap smear ni en itime kata mana dichiel higni adek jomoko nitie manyalo time kata mana dichiel e higa to nitie joma time kata mana dichiel bang' higni adek manyiso ni onego bed ni ging'e ni pap smear ni en itime nang'o to onego bed ni itime ndalo mane kata kosechopo ndalo mitime to onego bed ni odhi osiptal titime mar adek tinde nitie vaccine ma wageng'o godo tuoche machalo kata mana cervical cancer ma tinde obiro onego bed ni ka ja higni 10 nyathi ma nyako ma ja higni 10 kata nyaka higni 13 onego bed ni yude magi be onego bed ni wapuonjo kata jonyuol mondo ng'e ni nyithindo gi onego bed nade itero chanjo mondo yud chanjo mar HPV ma bende en nono daktari en nono e siptande duto te mag piny owacho to ka ionge kod adiera emomiyo watiere kod chenro mar penj laktar mondo mi dakteche kaka Dr. Jerry gini opimni kendo lerni malong'o nitie timbe moko ma bende kaka joma mine samoro kwanyisi nyithindo kaka onego bed ni gitimo inyalo ka puonj achiel ariyo adek kowuok e chenro ni mondo mi ichak rito ngima nyathini kaachiel kod in owuon seche ma ng'ama miyo nindo onego bed ni onindo nang'o seche ma ng'ama miyo wuotho kata kapono ni okodicho onego bed ni odruako lewni ma iye koso nikech onjo ka daktari wacho kacha ni nitiere kaka yamo bende onego bed ni kalo kuom ngima kata kuom dend ng'ama miyo kidieny mar adek ok adwa ni ubai kata matin. Ing'eni in isechanda ahinya
to kendo isekwinya moromo. Ing'eyo, wiyo ok nyal wil kodi. Tayany mimi aga, mayie yawa. Idwaro kendo? Wiyo ok nyal wil kodi. For KPLC tokens, Bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. We are not expelling. Yes. If we were expelling them, we would have taken them to the National Governing Council. Jakom ODM John Badi koro wacho ni onge jaod bura mag riembo mak mana ni jod bura bich nyocho gwetao e duond burano. Bura maitudo wachije mag kuom petrol e dundu mag Kenya Pipeline Kisumu kama bende ne okwanye ringre ji ariyo olwar e Luanda. 15% of the working population is living with at least one mental health condition. Nonro koro yango ni atamala 15 mag jotije mag Kenya ni kod dangni mag paro. Machiegni kendo kidieny mar adek mana kwa ini kik bai erokamano nikech pod nitiere koda. Daktari mana kaka rewa wacho cha ni wacho kata ni kaber lewni maiye kik bed mag silk nikech silk yamo kale. Tene ni kaka ng'ama miyo ni gobeni yamo kwadho dendi kaber mondo mi dendi obed maber. Achiel kuom yore mag rito ler kuom joma mine. Seche ma ng'ama miyo dhi nindo kaber onego beni fundo dende kod lewni mang'eny koso onego beni kadichiel oya yamo kwadhe. Joma miyo kwa wacho ni onego beni yamo fadho gi maber. Lure gi weather kata mana environment. Seche moko nitie jok ma ndalo ma koyo ng'eny to inyalo rwakori lakini wawacho ni suruaru ma kata mana lewni maiye kik ni ibeni ni nindo kodgi. Inyalo kata mana night dress moro titiyo godo. Seche makoro kata seche ma ine ot ma onge gima itimo to in kendi to inyalo rwako kata mana tinde waneno kwa luongo ni dera. Inyalo rwako gima iluongo ni dera to kochuno nyaka ibed ni timo nade irwako lewni maiye. To ka chuno nyaka irwako lewni maiye ber kirwako gima ng'ini inyalo mi kata mana gi thuolo to yamo kalogo. Mano onego beni bedo kama seche moko idhi kamoro. To seche midhi kamoro wang'e ni tie gik monego beni tie lewni monego beni wa avoid. Lewni molos gi silk maiye. Mano wayudo ni kendo okokonya ahinya niwach yamo ok nyal kale yo mayot. Koro mano onego beni wang'iyo wachno. To kwawe mano nitie gik moko ma be waneno ka mine tiyo godo ma gigi be nyalo kelo shida. Sani wan gi nitie gimiluongo ni Unipulse ma waneno ka piny owacho nyocho ogo marufuku ni onego bedni jitiyo godo. Niwach king'iye to eno kelo chandruok mang'eny maloyo kaka onego bedni okonyo. Unipulse gi yudo ni gin olos gi chemicals mopogore opogore ma seche misoye iye kucha niwach joma mine soye iye kucha to odhi kelo hinyruok mar kor kata mana od nyodo. To seche mokelo hinyruok cha to dhi mi bedo gi tuoche mopogore kata mana kute mopogore opogore mamako iye kuondego makelo ni shida. Moko be nyalo keto ni kata mana ibedo e yo mayot manyalo yudo kata mana kansa mar cervix gi kata mana hinyruok mar dho nyodo. Koro watemo ng'iso joma mine ni gik ailagi ok onego bedni watiyo. Kikiso gigi e dendi kaka ng'ama miyo.
medically to wacho ni gimonego beni donjo miso inyalo soyo ye kanyo then gima natural manyiso ni gima natural en kata mana kama ngama dichuo tinde to waneno ni ti jok makoro ngiew kata mana toys magitiyo godo toys magitiyo godo gi be yudo ni seche moko ler margi ok ginyal rito maber to moko tiyo gi battery ma seche midhi luoko cha to nyalo kethe koro yudo ni ji mang'eny ok tim nade ok luok gi yo makare maseche magitiyo godo ni to gikele kanyo koro yudo ni wayudo jok mamine mayudo tuoche mopogore kata mana PID ni giyude ni wach gima gitiyo godo ni luoko wayudo ni kidwa luoko ye kacha to sabun moko nitie moko nego bedi timo nade itiyo godo ma sabun ok onego bedi donjo ye kucha ma ena pi kaponi nyaka luok gi pi to ng'eyo kikiluok gi lakini kaponi nyaka luoki luoka gi pi kendo samoro kaka ng'ami wacho ni gini agira ok iwinj kiluokori maber koro idwa ni mondo mi item kete no bed maler kaka pachi dwaro donge koro seche midwa timo no to luoka gi pi kende to seche midwa luoke cha to kuongi ilog maber kiluoke no seche moko ilogo cha to inyalo kata mana soyo kute ma wuok e lweti to donjo kachacha koro mano be nyaka wang'e maber wacho kacha ni chutho ka ber gimonego beni donjo e dhod nyodo gin gigo ma natural tampons ok apar ka gin natural daktari magi gin gik ma kata science ose prove ni inyalo ti godo kaka olosgi nitie kata mana yedhe moko seche miyudo mana candida kata thrush cha to wanyalo soyo iye kucha lakini neno kata ka en gima osetimne research ma kata science osewacho ni ma ok nyal inyi to tampon seche mikete cha inyisi maber ni seche onego beno bet kata mana ka ng'eny ahinya to seche 6 kotiki dedi kanyo die jok manyalo kata mana bet kodgi kata odiochieng' mangima daktari kar tampons kanyo miwacho ni ka bet onego beni ka okrach seche 6 to seche matin ne 6 bende ng'ato nyalo wilo thothne yudo ka gik moko kaka pads samoro ng'ato kong'eyo ni onego beno tieko godo seche adi pads onego beni ng'ato wilo didi e odiechieng' tampons wacho ni seche 6 kik kal to ng'ato wilo seche ma iwile ni ang'o onego beni wile nang'o mondo mi kik ipar ni igolo kute to kare seche ma iwile ka seche ma iketo machielo bende mi chandruok dakika moko matin go bende nyalo kelo chandruok ka dakika matin go iyudo ni seche migolo tampon cha to ber ka kendo ichaki iluoko kanyo maber maler e kichaki keto machielo niwach seche moko inyalo bedo ni golo ma to nitie kute manoseto chope to kiluoko to kendo ichaki timo nade iso machielo to machielo cha idhi soyo imedo dhiro kute go gi koro ber kikungi luoko maber kiseluoko e kitimo nade e kichaki kirwako machielo to pads wang'e ni pads onego bedni lure gi ng'ato ji mang'eny yudo ni kata mana quantity mag period yudo ni tijo manigi ma heavy mang'eny seche magin mang'eny yudo ni kopong to onego bedni giloke mapiyo ok onego bedni bedo gi pad mopong tibudho godo kanyo sana to kamano kata kopong kibudho kode makalo seche 6 be ber kiloko ni wach seche obudho kanyo bang' seche 6 to koro timo nade ochoko kute kochoko kute to ndikelo ni tuo manyalo kelo ni shida kata mar PID maka beto kikibudh kod pads seche ma gimoka ng'eyo ni kapono no nitiyo kod tampons to in kate chiro kakidhi luokori ma ichaki lwile matemo paro kama antiere no daktari watiere ga kod gik moko ma sani ji timo kuom ranyisi ni wachonwa ni miwa ranyisi mag pulse kata gigo ma isoyo ma joma mine thoro soyo e dendgi ka giwacho kata ni dhi luoko dhod nyodo dhi keto dhod nyodo bedo matight kod gik ma kamago miwacho ni ka ber to kik ng'ato tigo kata matin wantiere kod gik moko ma bende joma mine timo kaka weche mag steaming adwa ni mulna steaming kod kakitime kod chandruok monyalo kelo ne jogo ma samoro timega bende ni monego beni timo ka giwacho kacha ni nitiere kaka en bende okonyo luoko dhod nyodo mondo mi obed maler wang'eyo ni dhod nyodo wawacho ni en self cleansing manyiso ni oluokore kende to niwach wan gi acid mikelo gi bacteria kata mana kute ma kawaida ma loso iye kanyo ma ok onego beni timo nade wamulo kata wa interfere godo koro seche midwa timo steaming ni to idhi nego kute ka
ma kawaida ka seche minego gi to ng'eni iweyo dhod nyodo mowere gi mondo kute maricho nyalo biro to timo nade nyalo donje mayot to kelo ni tuo kata mana gine mowacho gi lugo nade pulse mowacho gi be seche miso gi kachacha to gin chemicals mopogore opogore to gidhi nego kute ka seche ma giketo ginego kute ka dhi timo nade dhi kelo ni chandruok manyiso niya kute ka onge to kute maricho nyalo biro e yo mayot ma seche ma itimo kamano to ine ikelo chandruok kendi onge gimonego bed ni watimo e od nyodo kata mana nitie jok ma waluonge ni duffing en mani koro ikao pi tiluoko godo nitie gima inyalo mi ma seche moko wang'iewo ma ikigiolo pi e iye jomoko nitie jok ma keto kata mana vinegar e iye to itono ni gidhiro gino gichalo joma pump to seche ma gipump e kucha giwacho ni gitimo nade giluoko iye kuro mano be okwa joka medical odagi ni okonego bed ni timo kata duffing koro magi gin gik ma ji timo lakini okonego bed ni timo to gigi nyalo kelo ni chandruok ma kokitang to nyalo kata hinyi kata mana kute to ginyalo hinyi gibende wachido ni tijo madendgi okwinjre gi gigi seche ma koro ng'ato odhi ong'isi ni kaw ma item kata kama to seche moko gini okwinjre gi dendi onyalo kata bedo ni allergic gi gino kata seche moko irone odhi nyalo kata keto acid mang'eny to dhi to wang'o iye kuro mano dhi kelo ni chandruok mopogore kata gi kute imulo kamoro kanyo vinegar moko kuom gik ma joma mine thoro tiyo godo e luoko dhoute mag nyodo ang'o kendo gini ma joma mine thoro tiyo godo koka madwa ni mondo mi igole lela mondo mi opuonj joma mine ni kata doko ni tiyo gima mar manyo ler mar ng'ama miyo kata rito ler kuom joma miyo to kober ahinya winjo kimulo kacha vinegar wawinjo kacha weche mag pulse ma joma mine soyo mondo mi oluoki wawinjo kacha sabunde mopogore opogore giang'o gini ma joma mine thoro tiyo matiyo kata mana gi yogurt nitie jomoko ma seche moko giwinjo ni yogurt nigi kute ma kawaida ma dhi luoko kacha koro gin seche kar madho gidhi to gitemo keto kanyo mano be nyalo timre nade nyalo kelo ni shida ni seche miketo yogurt kacha ng'eni ma chak to seche miketo chak ng'eni ywa kudni yo mayote momiyo kata koki chwako chak to kethore mapiyo manyiso no ywayo kute yo mayot seche miketo machacha to odhi kelo ni chandruok moloyo kata kaka ni ntiere ma joma ng'eny aneno ka tiyo gi chak be to chemicals ng'eny ma ji tiyo godo lakini chemical mang'eny ma ji tiyo godo en vinegar kata mana yoni pulse gi ema ji tiyo godo mang'eny ahinya to jomoko aneno ka tiyo gi sabunde mopogore opogore sabunde gi to ji gitiyo godo niwach gidwaro ni mondo kachiche odung maber kendo mano kitimo seche miluoko kacha kionge tuo to in emi hinyori kendi kar dung maber kani daktari tiende ni tiere tik moro ma samoro ng'ama miyo nyalo golo mok ber ahinya wagol tuoche ni samoro tuo nodonjo kata infection moro nobede tik mar dend ng'ama miyo onego bed ni itemo loke gi sabunde mondo mi dung maber tiende ni tik ma kawaida ma ng'ama mora ma miyo onego bed ni bedo godo to ji mang'eny kiama ji mang'eny thoni ni seche ma owinjo kata mana tik matin to paro ni mano tik marach to joma chuo be seche moko kaponi en tik ma kawaida to joma chuo be gino ywayo gi waluongo ni pheromone seche ma iwinjo tigcha to iwinjo ka gino be mi kata mana psych waluongo ni psych ni inyalo dwaro kata mana wach no koro wach mar nendro gi ng'ama miyo koro seche ma tigno idhi gole to mokwongo imani igolo wach joma chuo be seche moko winjo ka gino ywayo gi pheromone no en wuok gi tigno koro tigno en kawaida kuom joma miyo te lakini koro iyudo ni seche nitie joma miyo moko margi en bedo ma stronga moloyo ma kawaida mano yudo ni seche moko onyalo timore kamano kaponi yudo tuo kata mana kute moko maki onyalo bedo kudni ma kata mana kaka nwawacho ma ogolo discharge mar alum seche moko en kudni ma kila mana tuo ma kawaida kata mana PID ma kawaida
seche mineno ka shida no nitie ber kidhi hospital tithiedhi kiki chak timo giki mono ni korine midwa luoko gi sabun manigi perfume gi vinegar gi ndi mago e gik madinyi daktari aneno ka thole mamayo wawangwa wach mogik madiher mondo miwe godo gandawa kotenre kod twak maka wuono mar rito ler kuom joma mine rito ler kata mana health mar joma mine en gima muhimu ma konyo joma mine mang'eny to ber ko puonjo ji kata kwa chako puonjo gini e school sana kata mana e primary wachako puonjo joma nyiri matindo mondo ng'e kaka onego bed ni giritore mondo wakony kik gibed gi tuoche mang'eny manyalo kelo ni chandruok e yot kata mana kuonde mopogore magitie. Ero kama na enya. Daktari pono ni ngatudo tudore kodi inyalo yudi kanye namba mar simu? Ayudo hospital miluongo ni Medical Health Services wane Mbakasi. Kidhi wang bui kata mana Facebook kata mana Twitter idhi yudo. Ero kamano. Daktari ero kamano. Kenda mor kuom kautulo ni biro wago mbaka mondo mi wawinje rito ler kuom joma mine gigo ma joma mine timo manyalo kelo negi chandruok kod kako nego bed ni gi chiko iti kata gi ng'iyo dendgi makantiere chandruok to kochopo kamoro to dine daktar wetimo gige ni moko matindo mipani dhi konyi. Kamano. Ero kamano daktari. En page laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Joma mine kik ibed kod pressure mang'eny. Iwacho ka idwa ni bed madung mamit, idwa ni bed tight, idwa ni timango thoth gik mitiyo godo go nyalo kelo ni chandruok mana kaka daktari opimono to kadichiel bende nyaka ing'e ni wuotha ka in huyanga mondo mi yamo kwadh dendi mondo mi dendi bende oyue kaka ng'ama miyo to maduong' moloyo rit ler ni mondo mi gen tuoche mopogore. Iluonga ni Rito Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.